Suba, en kinde mane ma chik wacho ni polis nyalo tiyo gi bunde kata risasi ma cheng' cha? Polis oyie ne tiyo gi bunde, and tiyo gi bunde no nyaka wuog e dhok komande. Ing'e ni polis kinene group kaka moko manyo keto road blocks ka. Yes. Nitie jatendi kanyo ma direct gi, ma command gi. Gima onego gitim. To thuolo ma chik oyiene gi tiyo gi risasi ma koro nekoni. En ni ka properties in danger. Kaka koro jok manyo kwalo rombe ka. To onge polis kata chiel. In fact, puodho no bedo ni en puoth ng'ama ne ker mar piny. Onego bed ni nitie polise marite. Awinjo ni polise go nyicho gol ndalo 4 kapok ng'anyo manyoro nyoti. Matiende ni gini nopang chon. Kendo waseneno gik moko manyicha jogo manie tie sirikal owacho. Masani kata nanene e TV kawach kanore. Mar ariyo, ka life mare, ngima mar polis ni e danger, moneno ka ng'ato njwa hinye, mano yiene to tiyo gi bunde no ok ni mondo neki, mondo oket ng'acha e yo moro ma koro ok onyal hinye, oru nyalo ketho mwandu. Inyalo go lwet ng'ato risasi, inyalo go tie ng'ato risasi. To ma koro nekoni nikech kigo lweta risasi, unless ni abudho kapok otere hospital, ma wito remo mang'eny, mane manyalo nega. But idwa ni sama polis ogo ng'ato risasi no, nitie report mindiko, madhi ka mkubwa, itere hospital. Mi explain ni ane mago risasi nikech otimo kama. Koro ayie fuato chik kaka chik dwaro mondo explain kaka nago risasi. Mage thuolo kende. To nyo wawinjo ka polis owacho ni polise magioro mondo tang'anyo manyo timore nyoro. Nibiro mana tiyo gi rubber bullets. Koro dwang'e ni to raka risasi manyo goji Migori gi, mano neko Kibragi, mano neko Kisumu. Rubber bullets nyalo mana negi ka for example nikech obiro gi force kogo agogika, mano to bari ndasi. Kata kogo wang'i, mano to bari ndasi nikech odhi keto pressure e obwongo, mano bineko. But sana risasi no ibayo kadhi piny. Ing'e ni ango mar ba risasi be nitiere. Koro polise go onego bed ni obedo trained, onego bed ni obedo briefed ni tiju en rito mwandu gi ngima mar dhano. Nikech nitiere ndalo ng'anyo no, jogo magin kata wach ng'anyo no ok gidwa bede. Mago jok monego bed ni iweyo dhi mbele gi ngima gi. Kaka nyaneno ka jopiny manyo orwako Raila kwa mfano dala mar Kawangware nyo wuotho chiegni sama ngima. Ka onge kata kida chiel mobare, onge mwandu ng'ata mokethore, mano nyiso ni jo Kenya osechopo kiwango magi nyalo ng'anyo ma ok gidonje timbe maundu. Masani timore nikech polise odonjore gi jogo mang'anyo mane dhi mane wechegi madwa chopo otegi kaka chik maduong' orite Kenya. Wakili, gima ji penjore, IG mar polis nyo wacho ni onge ng'anyo madhi timore, en illegal. Why was there deployment mar police, heavy deployment mar police kane onge ng'anyo? Ok nikech okawo instructions, ok ng'eyo ni gima timore Victor en sirikal ruto luor. Nikech jowuok mang'eny to nyalo portray image international community no onge support, no lose ground. And awacho Citizen TV sani ne nitiere gimoro ma osebiro piny ka igni 5 mokalo iluongo ni Trumpism. Nyaka ne Trump donje telo gi populism, owuocho gi kang'eny, en oyanya ng'ata iwinjo. Owacho make America great again, to kata idea ma make America great again. Iwinjo. Ato jo copy all over, ng'ato no copy Brazil, Bolsonaro, en opingo gimoro amora. Mondo disrupt the system. And a good example can then Boris Johnson mentioned Brexit, okotiyo kata igni adek to jok manoro gone kuro ga mok dware moriembe. Jok winja luongo tegi moriembe. Ruto njo biro ka gimoro ni hustlers. Obiro gi narrative mar ni ane rikudo moloko yen kech wura na headmaster primary school to ng'eny ji wuone gi ok headmaster primary school kuro an gi privilege. The truth en adhi school gi jogo winjo. Kata ka in wuru ne pastor kata council gi gathindo machal kamano. Kikelo class war tibedo iketo expectations malo nikech obviously ng'eny ji gin joma dwaro tich, gin joma nigi tich. In the process kisero jatelo ni koro ifwenyo gik winji chiko gite ka ok inyal konyo. Koro for example chiko hustlers fund to pesa onge ikelo fuliza
kin police agi aslas fund an interest rate. Erokamano. Ado mi context maber. Ai to koro ko se fwenyo no fail nikech duto dhi fail. Asebedo Kenya ka mang'eny, asesomo college penalties mang'eny, ang'e ng'ama fail. Kosefwenyo no fail ne to manyo scapegoat. Ichako one Uhuru fund maandamano nikech ing'e ni mano koro o divert attention. Koro ji ok page police gi aslas fund, ji wacho no Uhuru koro ikwalo puodho Uhuru. Raila bedo sponsored or destabilize government gi jaka. To all along wasebedo kwa demonstrate. Poro biro demonstrate nyaka year team 2027. Koro shida kaendi en populist government madwa capture gik moko to jok moyier bende kijana ma wan ga TV chande ginyako miluongo ni roba abedo korgi karibu saa achiel afwenyo ni jogi obiro sirkal without experience iwinjo koro giyiero be ji mang'eny mokia kaka govern ing'e ni governors be dwaro ga bureaucracy jomo setiye monge kidile jomo ng'eye kiyo joma thino ma tiji gin joma nomi pesa mondo chung the bureaucracies ma wan go ni koro I'm very sure ne ok dhi succeed. Koro mane momiyo ni chak gima ne okworo obila ne. Koro obila to okworo ka iluongo ni defense mechanism. Country must stable kworo obila. In fact obila join protesters e weche moko. Gima omiyo Netanyahu no ogive in nyoro en reserve jo army mar reserve joma igolo ka koro weche wuok no wacho te ne ok support reforms mokelo judiciary. Ne ok gibi dhi defend Israel koro remain undemocratic. Ingeni man security mar Israel. Erokamano. Erokamano.